Josiasa mopogore opogore omedo odokne sirkand manyuanda ka giwacho ni mano e yo ma piny Kenya nyalo yudo godo dongruok. Ogai mar ODM Raila Odinga wacho ni ok obi yuag wang'e e wi okang' mare mariwore kod jatend piny William Ruto e loso sirkand manyuanda, kendo en gi geno ni riwruok margi nyalo dhi nyaka tok yiero maduong' mar higa 2027. Nyakidi nigi ler. E gwenge ma Wikondiek kaunti ma Homa Bay, josiasa mopogore opogore noyuoro nyasi mar kowo kare mogik mayueyo jaod bura machon ma Karachuonyo Phoebe Asiyo. To mana kaka pile e romo moyuor gi josiasa, siasa nogore ka moko kuomgi nomako chung' motegno mar siro sirkand manyuanda. Jatend piny William Ruto nowacho ni riwruok mare kod Ogai mar ODM Raila Odinga e loso sirkand manyuanda ochiwo thuolo ne piny Kenya chopo rang'iny mamalo kaka pinje mamoko. Kenya has a date with destiny. Kenya has a historic opportunity to change the place of Kenya and to elevate this country to the next level. To unite this nation beyond community, tribe, region, or religion. And to forge that unity so that we can transform our economy, make it inclusive. Korka kore, Ogai mar ODM Raila Odinga nokwedo kendo wito mabor paro mar jogo maketo sirkal tesre kowacho ni ok obi yuag ang'e e wi okang' makamano. Nojiwo jogo maketo sirkal tesre mondo mi ochiw pachgi e wi kaka gineno ni owinjore ta piny Kenya. So what we have today is basically something that we were forced into because of the circumstances that were existing at that time. I want to invite somebody to tell me their own solution, how this would have been solved. We sacrificed so that there could be peace in this country. And that's the reason why we are here today. I do not regret what we did. We did it in the best interest of our country. And Kenya must move forward. Raila nomedo ni en gi geno ni riwruok mare gi Ruto nyalo dhi mokadho yiero maduong' ma higa 2027 kendo ting' mar yiero jotelo en mar oganda jo Kenya. You are saying one term. So what? The Kenyans who will decide the term. And we will see where we want to go. So mimi sina wasiwasi. Piga kelele namna hiyo. Weka tu. Hiyo ni kama hiyo ngurumo ya chura. Ngurumo ya chura haizui ng'ombe kunywa maji. Ng'ombe itakunywa maji. We will be able to move beyond 2027. I'm confident we will move beyond 2027. Nobody should try to threaten us. Paro makamano nokopogore gi mano mar jatend migepe Musalia Mudavadi mano poyo sirkand manyuanda kowacho ni en achiel kuom okenge mag nyayo kwe kod dongruok pachoka. Watu wengi wanajaribu kutupa matope kwa uhusiano wa Mheshimiwa William Ruto na Mheshimiwa Raila Odinga. Hata wakijaribu, hawa viongozi wetu wawili wameonyesha kwamba taifa na usalama wa taifa unashinda tamaa yote nyingine ya ulimwengu. Jatend piny William Ruto bende noyango chenro madhi konyo e chulo jogo mane yudo hinyruok kata mano wito ngimagi e ng'anyo ma pachoka kochakre higa 2017. Today, I set up the infrastructure and the mechanism to pay and compensate all those who lost their lives, those who were injured, those who were hospitalized, as part of healing our nation so that we can bring our nation together. Nyakidi, Ramogi TV.